Wantiere gi dakika ma dirom 20 mar chwalo somb senior secondary. Ok en ma senior secondary, an bende koro wibago gwen somb senior school. Nying secondary cha koro dhi ka rumo. Nyithindo ma koro nitiere sade wacho ni chakre form 2 kadhi mbele. Form 2 nyaka form 4 gine ma gintiere secondary sani. Koro ma dhi donjo wan wang'eyo ni form 1. Koro ma dhi bedo senior grade 10. Mano koro grade 10. Koro chaka gima they are being phased out. Donge. Akeni ada mago gin moko kuom pinje ma janyuol pinje nikech nyithindo mane school ba kene gintiere koda bagni moko mantiere secondary ka nikech koro ka nyathi dhi e grade 10 aparo ni koro samoro ginyalo kata mana bedo gi uniform manyien mopogore gi jowetegi. Bagni dhi chalo nade ka. Koso en mana gimoro ma dhi bedo gi alignment. Okay, momiya wacho ni kwa Ramogi. Government ma pod waluongo sirikal saidia. Mondo kik bagni ni bede. Onego bed ni seche ma jo senior donjo e school. Ber ka jo 844 kosetimre nade. Osetieko mondo wene jogi kendo bede school. But kaka nenre ni sani form 1 onge e Kenya mangima. Class no ni nono. Orito jok mane junior. Koro kachop higa manyien eka wadhi tieko jok masani ni current form 3 dhi bedo ka tieko mondo pave way ne jowagi odonje. Koro ang'eni ka gidonjo sirikal dhi timo matek mondo skunde ma wawacho ni skunde ma wawacho ni national school, county schools ka. Koro dhi bedo ni main mar pathway mane. Koro sirikal ema pod wawacho ni oti matek mondo gini ochop kare mondo ka wadonje senior kik wabed gi bagni mang'eny. Taparo ne sirikal ne beni timo kala na civic education ne jonyuol jopuonje mar mondo mi gibed koda ng'eyo. Nikech kinde ma mago duto tetimore wang'ini KCSE bende NEC nosegolo timetable. KCSE ne bende chakre wacho ni rehearsals chakre kanyo chieng' tarik 17 mano mar dwe mar 10. Te kinde nogo no bende dwe mar 10 no bende penj mago mag KJSEAG bende chako. Koro mwalimu Olima nitiere achiel kuom joneno mamoko mana kanyalo yudo ote mare. Nitiere ote moro mana neno ka Philip iwacho ni ineno chenro kintiere Nyabisawa apenjo ni ya grade 9 ka ema nyathi dhi yude certificate mokwongo koso nang'o ng'eni koro gwenyruok bende nitiere. Anyalo Mana kijana dwoko mapi. Okay, sawa. Grade 9 ka odhi yudo certificate mar adek CBC. Certificate mokwongo nonego bed ni oyude KEA. Wan kod KEA. Joyce, wan kod KEA, Sharon. KEA moro mar Kenya Early Years Assessment. Ma jopuonje ni gode skunde. Mar ariyo en kanyo nyathi ochope e grade mar 6 ni en kod KPSEA. Kenya Primary School Education Assessment mar grade mar 6. Koro mar 9 ni dhi bedo certificate mar adi? Yudo manyo gitimo